2022 kama nidonje kom mar gavana ma Homa Bay. Kani donjo to ang'o mane lit nie mogik, to ang'o misetime, to ang'o madang' iwach ni sani mori mokalo. Weche thieth ne lit na kabisa. Nabedo sworn in tarik 25 dwe mar 8. To nadhi hospital mar referral tarik 26. Nayudo ka nyathi achiel kende mane nitie hospital no nikech ne onge jothieth moro amora ka. Waseloko mano. Ok mana gi referral kende. Referral nayudo ka level 4. Sani en level 5. Watemo kabisa, Trevor, mondo mi thieth obed makare within the referral. Waketo CT scan, waketo dialysis, watimo monitoring, wamedo tiego jothiethwa mondo gibed gi customer service, girit jotuo maber. Samoro nitie gaps podi, nikech ok ditiek gaps tedi chiel. Samoro ji gochona ni mama pod waidoma. To maga follow up immediately mondo mi wawuogi kama ne wantie chon. Koro anyawacho ni thieth ne ok ber, ne litna. To sani thieth is better. Kiwacho wach pi ei Homa Bay, ji nosiko ni ere pi. Sani ok ni watieko midhiero mar pi, pod nitie nikech piping pod shida, pod wamanyone pesa. Lakini kaka nyocha dhi Kapita, Makongeni, Got Rabuor, Rang'wena, pok noneno pi higni 11. Sani koro kopogore gi pipes motucho nikech pipes osebudho kapok otiyo, pi ringo. Samoro neno ka pi gore to litna, lakini awacho ni afadhali jogi one pi. Mapok gineno all these years. Koro one very focused, Trevor, nyalo pimo gigi mang'eny to sa onge. Kawuono wapano ni an gi mor mang'eny mag progress mwase make. Lakini kibaji pod goya mang'eny kaluwore gi kuma pod aneno ni nyaka wadhiye. Kuma neno ka vision mara kaka jatelo ma jo Homa Bay no yier. Kuma neno ni bang' higni 10 madhi bede kom mar gavana ma Homa Bay ka Nyasaye oyie. Ere kama dhi tere Homa Bay. Mane ma nie pacha sate. Lokruok ma fundamental. Alright. Abo mi dak achiel mar mondo biwuo gi jo Homa Bay gi jo piny te mawinji sani. Ang'o madier ni mondo giwinj kuomi?